Jodak mane sirkal odaro e kar dak ma Lumumba e kaunti ma Kisumu mondo mi owe thuolo ne gedo mar udi manengogi oyweyo chwalo ywak margi e wi omenda mane owinjore bed ni giyudo mar dar. Giwacho ni kuom siling 96,000 chulogi mana siling 24,000 kende. Millicent Adhiambo nowuoyo kodgi kendo mae ripodno. Mae kar dak ma Lumumba e Kisumu mane odare familia ma kwan gi heo 150 mondo we thuolo ne gedo mar ute manengogi ni piny kata affordable housing. Picha mako ka chenro mar gero utegi dhi nyime. To kata obedo ni gedo makamano osechakore, jodak mane odar kanyo to pod ni kod ng'ur kotenore kod chudo mane owinjore omigi mar dar. Kanodarwa ka nomiwa 24,000 to President nyocha kaluso Nairobi to wachni jitema ni daro nonego mi 96,000. Manake hiyo pesa haitoshi, ni shilingi 24,000 kwa miaka miwili ni 1,100. Lakini saizi nyumba 1,100 iko wapi? Hakuna. Moko kuomgi makar dak ma Lumumba ne osebedo negi pacho yango kaka daro gi kanyo osemiyo gi pek. Sedak ka endi from 1992 kanwa kawa kaka indala kichidake compound ni kendi chomari in kaka ng'ama ni dala ne ahinyora mang'eny. Kaka ansani ayudo mar 15,000 to 15,000 idwa ni chulo 2 months installment kore kichake chulo rent. Koro mano tek. E seche magiseyo sirkal kaunti ma Kisumu kuom jwang'ogi gilero kaka singo mar ne biro miyo rowere malworano tije kanyo okochopi e kinde magedo to riko dhi nyime. To kwachal kagima waneno nyithinde wayudo tich ka kwa biro kae to enana new faces. Gibeko dwaka ni donje iye kanyo. Na tumeona Aladu akitetea watu wake. Sisi hapa tumewachia kabisa hoye hae. Hatujui tuko na governor, tuko na MCA, tuko na MPs ama tuko na nini. Gibono mar biro dhi e doho. Ponono jotelo mochung' ne winjo ywakgi oko biro kawo ndamo mora mora mar neno ni ochulgi omenda modong' maromo siling 72,000. Wasendikoni gi barua wamiyogi up to tomorrow ka Godfrey Nyange ma State Director of Housing okoduokowa to wadhi ndikone PS Hinga ka Hinga wadhi miyo 5 days en be koko duokowa to wadhi e court mondo wa ask the state mondo miwa the remaining 72,000 mane President owacho. Magi biro bang' jatend piny William Ruto yango e twak mane ochiwo chieng' tarik 24 dwe mokalo ni jogo duto mane odar mondo we thuolo ne gero ute manengogi oyweyo mondo chulo omenda maromo chulo negi ute manengogi rom kod mane gidakie kuom higni 2. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Lumumba, Kisumu County. Erokamano nyakwara Ramogi kuom medo